Nyakora moke jwang ya ore kendo machiegno kiny ma kaono danono chal mar piny Kenya e sa achiel mabiro ka wadhi bedo kae ka wanono kendo wabeda ne kod ng'eyo ni gin gik mage matimore e alworawa e konde mopogore opogore. Kiny ma kawuono koth pod medo kelo masira ne oganda jo Kenya. Nairobi ka koth ochwe ochalo mana yawo moro mantiere kumoro ma diponi inyalo ti kode teko ma koth kata mar pi kama intiere kanyo mondo mi olos kode mwandu ma opogore opogore. Gigi biro gi paro moko nyakoro moke jwang mamiyo oganda penjore ni bende jotelo nigi riekni manyalo resogi. E kinde gi telo idwaro yo machal nade. Koth go Nairobi, koth go bombe matindo kod madongo, koth go nyaka gwenge ma Kaluo. Nitie jogo mosewito ngimagi, nitie jogo ma bende kaluwore kod koth kod rach mar kor lwasi ji abich nowito ngimagi bende mano nam mano ma Baringo, e kaunti ma Baringo chieng' Jumapil. Gigi duto timore nyakoro moke jwang' e kinde ma oganda mathoth geno yudo resruok kawuok kuom oganda. Nairobi, kaunti ma igeno ahinya e Afrika ma Ugwe e kind konde mopogore opogore. Kale midhiero mar oula sama walose ni. Kendo nyaka sani ka koth pod chwe ang' wabed gi thuolo mar koni kaka weche gi duto bende chal mana e gwenge ma wantiere. Okiny ma kaono da bedo ka wanono weche mag siasa ntiere kar kae, chal mar kor lwasi bende da bedo kae ka wanon kaachiel koda ka ng'anyo mag lakteche ma kawuono kae wacho ni ndalo 41 are ni ng'anyo ma kama chakre. Ber dhi neno ni lakteche koso ywak ema dhi medore ne jotuo kama gintiere. Arwak ni machiegni nyinga Cleophas Oloch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango ka gik mathoth madhi bedo kwalose wadhi geno ni dhi bedo kodwa kae nyaka giko mondo ma ochop kare. Antiere kae kod welo ma bende wada bedo go ka watwak achiel kachiel. Welo mosechopo e studio ema ng'ami thuolo mondo mi omoswa kae to bang'e ang' wawinje sigana mokwongo wada bedo kae ka wanono okinyi ma kawuono. Antiere kae kod welo ariyo mosedonjo nyaka sani. Antiere kae kod Okinyo Jabungu, okil kaachiel koda ka janon siasa. Oyawre kendo machiegni. Oyawre Cleophas. Ichiewo nade? Achiewo maber baba, kothe ma nego Nairobi kae mang'eny. Amor chopo kae kawuono. Be amor goyo twak gi osiepna ni mai senior na. To be ber ka pako ng'ato ka pod ngima. Mae ng'ama osegera Nairobi kae koyudo tich moko ma maduong' kama ondhino na matin. Amor goyo twak kode kawuono. Erokamano. Mano Okinyo Jabungu. To kiwinjo wendo ma intie godo mosemako bad Nairobi ka bende mano okil ma en jalupo gai madun bura ma Safina Party Willis Otieno. Wakilo yawre kendo machiegni. Ora ahinya. Ichiewo makare. Ichiewo maber mana ahinya. Amba chiewo makare. Koth Nairobi bagi. Koth bago matin, lakini koth be wuon chiemo. Aya, ka koth wuon chiemo nyakora moke jwang'. Man to mwade no bedo go kaya achiel kachiel ka nyaka sani nitiere oganda auchiel mosewito ngimagi kaluwore kod koth mamedo chwe nyakora moke jwang' e konde mopogore opogore. Ng'e maber ni kata bang' ka wasewinjo sigana mopogore opogore waduto wane kaunti ma Nairobi kendo kama wachako kiny ma kawuono yena mondo mechak gi machinglo mantiere ka wiwenja paro mano machinglo mantiere gazet mar Daily Nation ka wanyayude ka achiel kachiel ene ma ene tokini ikinya nene kae mae kako chalo gichalo governors ariyo ma Nairobi kod mano ma Machakos gino manya bedo kanyo ne timore. Achako Okinyo Jabungu en ang'o mineno e picha ma kamano to mi picha machalo nade e kaunti ma Nairobi? Mokwongo gima onego ang'e wach oula gi flooding en tij county ma ok tij serikal maduong'. Mae nenore ni mokari moro ma nenore ni counties have failed in their job. Pesa mang'eny ma Nairobi county osetiyo gi pesa mang'eny wach loso kata drainage mag Nairobi. To gino tamogi. To giwuoye kata wach oula ma sombo ji Nairobi kae. Ji tho Nairobi kae mang'eny e wach oula ni. Kidhi Kibera, kidhi Mathare. Ogilandi ba ji tho mang'eny e wach oula ni. To nyaka sani Sakaja pod oling' aling'a. Onge governor nikech ma tij Sakaja. Wach oula ni ma tij Sakaja. Tij county government. To eno mora nikech kinene TikTok eno odhi South Africa odhi oko eno winja mana maber oko wuoye wachni to ma tije ma jo Nairobi nomiyo mbolo ni okonjo Nairobi. Nairobi sani rach malich weri kata gi kuonde moko mabor gi Nairobi. Erokamano ahinya Okinyo. Ante gik mathoth nya mantiere kar kae Willis Otieno
nitie plan A, plan B, plan C. Chal ka gima kama olwar to gichikre machielo cha to mano bende pon nitie mana e pi oula. Kaluwore kod machinglo kata katun mineno kar ka e kaunti ma Nairobi, bende en tabu mar telo ema nyamiyo ponono gik ma kamagi bende wana ok chop kare. Ipimo Nairobi kod Dubai. Dubai no oula ka nitie ka juma mokalo. Oganda oseketo gi e pi machielo wacho ni oyo. Gini kata mosakaja kata bombe mosedongore mantie Dubai iwinjo kanyo ni ero midhiero ni bende gikadhe. Yene gin gi midhiero, lakini gima duong' en ni preparedness, response maru chal nade, duoko maru sama midhiero ni odonjo chal nade. Neno ka mar Dubai cha, kata ka ne koth ogogi koth matek malich kama chacha. Ne response margi yo paya mag ginene mag pi ne tiyo maber. Kendo ne sirikandgi nowuok maber ahinya kendo bod neno ni weche olos. To marwa ni gimi neno king'iyo kata pichani. Piny kanyo neno ka ude gorofa moger madongo dongo to wi en pi. Manyisi ni kata pichani en wach moro matut kabisa. Ikuongo ing'iyo ni udi mogergi to gergi kuma nade. Bo gergi e yo makare. Nikech gima timre Nairobi ka sani geda ma ot kuma ne ot obedi kalo kata gorofa 4 sani ochopo gorofa 25. Planning mitimo Nairobi ka onge. Jigedo e wi yo mane pi luoga. Koro ka koth ochwe kata matin tiyudo ka koro pi kudore kumoro pi ok nyal kal yudo kuma gikale. Koro mane mamedo keto oula bedo koro mang'eny ma koro kelo shida mwangodo ka enini. To maendi en gima Sakaja wuon ene manyaka ng'ie wachni nikech ene gavana ma Nairobi magi mantie lwete. Ene monego bed nong'iyo ni yore mag pigi building approvals magi chiwogi bichuge yo makare. Sama ng'ato dwa gero kata gorofa 225 to be en fit within planning mar area midwa gedeno. To en kuma luwo riparian land, en kuma luwo kama pi onego bed ni kale ka koth ochwe. Mago ok ging'i, ging'iyo sama igedo ni piny otuo ng'ato loso pesa ne moro. Koro ok odich gi ber mar kama ji dakie. To mano ema kelo midhiero mang'eny na anyuola modak Nairobi. Erokamano ahinya. Kolose midhiero nyakoromo gi jwang' en moko ma inya penjri ni counties mamoko to kale midhiero mage. Mano county ma Nairobi nyaka sani yangore ni ji ma oheo kata ji mago ji maromo 6 osewito ngimagi kaluwore kod pi kata koth mosekelo oula mapek e counties mopogore opogore. Counties go ting'o Nairobi, nitie county ma Kisii, nitie county ma Kirinyaga, nitie county ma Kiambu, nitie county ma Machakos. Nyaka sani wada winjane kaka jafwa maro ma Homa Bay, Ale Beach, leronwa kaka oula ne osemedo daro ji e miechgi kaachiel koda ka midhiero magisebedo kata ka gikelo. Manyaka sani bad migawo mochung'ne koro chal mar kor lwasi bende wacho ni kodhni pod nitie. Wawinjane siganani. Kwan jogo mawito ngimagi e masira mar oula kaluwore gi koth mapek machwe pacho ka medore ka koth manochwe seche 24 mokalo e gwenge mopogore pacho ka okelo tho mag ji 6 e gwenge ma Kinani e kaunti ma Machakos. Ng'at achiel ne oula ywero ma onego gi kanyo ka ji mamoko adek ne ores ngimagi e kinde mane ginimo e aora Athi ma sani koro pong' mobaro riengni kaluwore kod koth mapek. We have not lost anybody apart from one person who was very naughty. Alienda ile bridge pale akatembea, anaulizwa tu unafanya nini, akatembea kufika huko maji akamzomba, akafanya nini, akaenda. Na kwa sasa tumeweza kuwaokolea watu 17 ikiwemo ni watoto 4 na watu wazima 13. E kaunti achiel no bende riwruok mar Kenya Red Cross ne oreso ji 3 kamoro ni Joska e sub kaunti ma Matungulu e kinde ma pi oula ne omonjogi bang' aora Athi pong' mobarore. To ya kardak mar Waka e kaunti ma Kiambu ng'at achiel bende ne owito ngimane bang' koro ot moro rumbore piny ma onege mana gi kanyo kendo kelo hinyruok mag ji 3 mamoko kaluwore kod koth mapek manochwe alworano. Na hiyo mvua imesababisha pande ile ya chini kulowa maji sana. Hiyo maji imeingia ndani ya mchanga ikaangusha ukuta. Mumeona tumekuwa na shida kidogo pande hiyo. Hakuna mtu hata mmoja mwenye atarudi kwenye nyumba ile block, na hii block mpaka tumalize ukaguzi. Midhiero mar oula bende okelo tho e kadak ma Eastleigh Bore, Nairobi, Kisii kod gwenge mag Mwea. Oula bende okwako gwenge mag Budalangi e kaunti ma Busia kaluwore gi koth mapek manochwe alworano ma bende osekelo pek ne familia mok tin e 700. Familia 786 ambao wameshaathirika hapa Budalangi, na mvua bado inaendelea na tunatarajia kwamba kutakuwa na
athari kubwa. E kaunti ma Homa Bay ma bende familia mahingo 1,500 e gwenge ma Karachuonyo piuche dare mieregi jatend migawo mochung'ne pi Zakari Njeru mane otelo e chenro mar chiwo chiemo kony ne familia ma piuche dare mieregi ne okone sirikal dhi gero ohinga kata dak Segenga Ora Miriu matieko wacho oula mosebedo ka chende alworano. In 2 weeks time and probably even some National Youth Service team watakuwa hapa kutoka hii Ijumaa, tuanze kuangalia ni jinsi ipi tutaanza kuangalia mambo haya. To e kaunti ma Nyandarua chenro mag wuoth ne orochore e apaya ma Olkalau Njambini bang' aora Kororoa pong' ma odino daraja manie apayano. Kama gitimore ka bad migawo mochung'ne koro futo mar yamo e kor lwasi ochiwo milome ne jodak mantie e kaunti ma Nairobi mondo obed motang' kaluwore kod koth mapek mabiro dhi nyime koro chwe alworano. Ali Abich, Ramogi TV. Nitiere lal mag ngima, lal mag mwandu, kethruok mag mwandu mopogore opogore to gin mana e kaunti ma Nairobi. Gini koro oseluoro mochopo nyaka gwengewa makaluo. Nitie jogo modak nyaka iwacho ni mago modak e kuonde mag jot ma inya bedo ka giresore mana e kinde mantiere sani. Rem mar telo makare kata rem mar chano chenro gi duto digibed ni en wacho ni ting mar county kata telo mar county mantiere karka. To bende paro ni piny Kenya wasebedo kod okenge malong'o monya wacho ni kama e kaka onego bed ni wachwalo wach e kinde ma midhiero ma kama gibiro. Iwacho ni communication e wechegi gichal nade, alert gi bende ji yudo gi e kinde madwarore. Iwinjo kanyo jok mano timnegi kata kedayo dhogi kanyo gintiere Dubai gima giwacho ni sirkal nosiko konogi ni gima kama biro kata ka ne pok ochopo. Ka kinde ochopo ne communication ma kamano kata talk ma kamano ne pod dhi mana nyime ka itudo sirkal kod jopiny e yo makare. En rem mar telo nikech koro ok en ka Nairobi kende oseke mowuok nyaka oko. Cleophas kar kanyo be japiny be nigi problem mang'eny. Nitie oula aina ariyo. Nitie moro ma koth chwe to nitie moro ma oula e got. Pia e got kabiro jomodak piny kae. Koro yudo seche mang'eny kata sirikal counties gi nyiso ga jogi ni auru kae, oula dhi biro dhi nego kae. To jogi ok winji. Ineno kama gima notimore Rachuonyo, Kibiri, area mar around Kibiri naneno kulando juma mokalo. Jogi sirikal nomiyogi notice ni koth biro kae, oula biro kae, biro sombo. To jogi notamore, ma sirikal omiyogi alternative. Kambi moro ma ginyalo dhi gi yweyo matin, ka oula osedok piny e ka ginyalo duogo e mieregi. Ba jogi notamore. Complaint mar ariyo en mana mar county no. Ni county government gibedo prepared nade. Preparedness en gimoro maber. Kaka iwacho kaka Dubai, sirkal nokono jogi ni gini dhi kamae. But kata kosetimore, what next? Gima county government nyalo timo malongo en ang'o ni mondo gini kik wuog kendo. Nikech waseneno ndalo koth gini timore higa ka higa ma ok oyud solution. Dubai gini notimore but by sani gino onge. Sirkal ose contain everything. Koro wan kaka Kenya onego wapenjre ni higa ka higa ni ang'o momiyo ji tho e wach masira mag oula. To en gimoro ma wanyalo geng'o gigi dichiel. Ma gini kik timre kendo. Kaka mana Dubai notimo. Okaw Dubai jumbe 2 kende. To gimokuongo ka en mana wach mibadhi. Kaka senior nawacho kae. Nikech approvals matimore Nairobi kae en mana mibadhi. Nitie areas moko ma obedo zoned. Sani kidhi Kilimani onengo bed zoned area around area makono. But sani yudo kamoro mo onengo oger ng'ato ger floors kata 4 dhi nyaka 25. Drainage dhi kalo kanye. Nitie kuonde moko kaka slums ma wan gogi. Drainage timore nade. Jogi kao taka. Mano tij county ma koro blame waketo ne mana nikech floods gi disaster prepared and management mano tij county, tij sirkal maduong'. To counties nigi pesa. Koro preparedness onengo ang'i. Onengo bed gi gimoro ma
Koro wapenjre ni gini muomo wa higa ka higa. Ka koth biro, koth e won chiemo, but ka koth biro gi tho mang'eny. Ang'o matimo marach? Aya, mano gima duong' mantiere kar japiny penjore ni gin en ang'o mane gikoso nikech gigi telo konego bed ni loso gigi duto mondo mi ochanre yo makare. Japiny bedo kod penjo ni nyaka sani wanyalo timo ang'o mondo mi wadage ngima makare kaluwore ni jotelo mane giyiero ok dage, pi ok dargi. Jok mane ogo ombulu gi ema pi daro. To bang' goyo ombulu gin ema pi darogi to jotelo pigni ok dar. Jotelo biro mana bang'e. Kindegi en ting' japiny e yo machal nade e kindegi kata mar neno ni jatelo otimo tich monego bed ni otimo mondo mi kik ne niero itiyo mana kodgi e kinde siasa. Koth ero pod medo chwe, oganda medo mana dar. Wachiegni winjo ma Kisumu, Kabonyo kata kuonde mopogore opogore mag Dunga wasewinjo pi mawuok e nam karidore duogo ne jopiny kama gintiere. Resruok ni ne wuok kanye? Ing'eyo ni sani gima duong' japiny koro onego bed ni ng'iyo gik moko matut. Manyiso ni kata sama iyiero jatelo, onego bed ni ng'iyo jatelo ni en ng'ama bende ne nigi paro. Kose mana ng'ama biro lombi gi wach tigone kura. Nikech sama igone ng'ato kura miyiero mondo bed jatelo ni, gima duong' en ng'ama odhi ng'iyo ngimani. Nikech gik modhi time tich kodonjo e tich gin gik mane gi impact e ngimani kaka dhano, kaka idhi dak kuma intiere no. Ibed e gweng', ibed e town, ibed kumoro amora mintie. Ng'ani gima odhi timo ka ne ofis kanyo dhi determine kaka idhi dak e ngimani. To kapo ni niere ng'ato nikech samoro ng'ato lombi e TikTok, ng'ato wuoyo maber e Facebook. To koro gima duong' mano omiyo notelo dhi telo ni en wach kata koro kaka idhi dak e Nairobi ka, kaka idhi dak e gweng'. Koro wach kata matin mar pi ok onyal rango. En ni higa ka higa nikech pigni ma ok higa mokwongo koth chwe Kenya kae. Koth chwe higa ka higa. To be ji pi yweyo pile higa kae. Tang'o momiyo pod ji medo mana yiero jotelo mok ng'i wechegi. Manyiso ni tulo mwangodo ni masira mwangodo higa ni kendo higa manyien pod obro mana bet. Higa maluwo higa manyien pod obro mana bet. To jopiny pod yiero mana jok ma timo gigi, jok mok rang weche maber, ratiro monego bed ka gidak e gweng' kuma gintiere kata Nairobi ka kuma gintiere. Koro en japiny onego bed ni bet moso ka ogo machiemo orang ni joma telo nagi gin joma chal nade, joma yiero gagi gin joma chal nade. Kik bed ni niyiero yiera ng'ato nikech ojadhodi oro wacho dhok miwacho oro miel mamet TikTok koro iwacho ni mae ng'ama onego bed ni telo no. Nikech masira kapo ni yiero telo marach, masira mabro biro ni ineno joma moko osewito ngimagi unfortunately e wache mag pini. Wasewito karibu mana ji makala 10 gi wiye to namba pod dhi malo. To ma en ngima molal mok nyal yud kendo. To gin jok motho e yo mane nyalo resi. Nok onego bed ni giwito ngimagi. De bed ni wan gi telo maber matiyo tije kaka dwarore. Koro an akwa mana jopiny ni ok onego bed ni giling'. Kendo kata gi sani ok onego bed ni ywak mar girumo e mbui kaka sani wawacheni. Onego bed ni jopiny riwre gi wegi, jopiny chako wuok to keto jotendgi gitesre. Ni mondo ne ni jatelo timo gimo notimo mondo ne ni oreso ngima mar japiny, otimo gimo nego bed ni timore mondo japiny kik inyre sama koth chweni. To kata mana Nairobi kaendi ni udi ma pod igero mane wi riparian landing, udi migero ma block flow mag aochegi. Onego bed ni jopiny osewuok ochungo projects go nikech ma endi en kar jopiny, ok en kar Sakaja. Sakaja ok onego bed ni en moamua ni kaka odwa ran Nairobi kaendi e kaka otimo. Jopiny kuondego onego bed ni osebdhi e sites bo block constructions. Jopiny onego bed ni kao teko e lwetgi. Wan be wabed jok ma ywaka ywaka ahinya to gima timo onge. Onego bed ni wabet jo motegno bo wuogi bo chak koro kao atua kaka jopiny. Wanyisi jotelo gi ni piny ni en marwa ok en ga margi. Igni moyo 60 osekalo. Are piny Kenya bede midhiero machalo kama nikech iwacho ni gwenge moko Budalangi notemo, Daiska otemo, kata ka elano midhiero mar oula ni kuro ok en kanyo asasa kaka ne winje kinde machon. Nitie gwenge moko ma Kisumu kaka Kapuothe higa ka higa intiere. Ahero Nyando ka gigi nitiere igni 60 gi wiyegi. Resruok wuok kanye paro ni pok obedo nikech bang' yiero ka yiero oganda bedo gi achiedh nade machalo kama podi. Ing'eni gima rach en kendo ging'iyo gi ni sirikal saidia. To sirikal saidia ni en sirikal magini mane giketo. Omiyo wacho ni jopiny onego bed ni kao teko e lwete. Ochak luwo ni ka sirikal ok nyal timo gima bed ni timore ni to japiny onego bed ni wuoyo motegno. Wuok motegno kendo keto jogi tesre mondo tim gima onego bed ni gitimoga. Kaka giwacho maber nitie kuonde moko ma osetim interventions motemo konyo.
Budalangi ok rach kan rach ndalo moko ka. Aerobe sani ok rach kan rach ndalo mbele ka. Nikech jopiny nowuok matek bochako keto pressure. Sani koro ka sani kuonde ma oula yueji gini wacho ni kuonde manyien Nairobi ka oula no piwe ga yueji sani. To mana Nairobi ni ma ndi mayoti moloyo. Nikech ma ndi ok iwach ka ni ati ni piny na nywang ni momiyo pi ogudore. Ma ndi en kuma ng'ato odhi oweyo jigedo e yore mag pi. Drainage onge. Garbage ok bed collected. Piny sani yudo ka kuonde mane takataka odhi odino kata drainage mane obed ni pi luogi. Emomiyo kelo gini. Jo Nairobi weling. Jo Nairobi okawo teke lwetgi oket tere kandi gi tesre mondo ngini Nairobi kaendi diero makare. Erokamano ahinya. Okinyo adani watiek wach mar oula ni kata bang' odhi twak machielo to ko watieki. Nairobi ka iwacho ni bombe mathoth ahinya Afrika odoko bedo concrete jungle kata en mana kuonde ma gedo ema itimo e weche e rang'iny moro mamalo to gin mana mago mitiyo gi simiti maonge green spaces ma oganda nyalo bedo ka yudo. Gima wakili Willis Otieno lero karka oganda wuog oko ni chal nade Kenya pime gi jogo manowuok oko ka gintiere Budalangi Nairobi ka kuonde ma ji odake gi Sioki ma winjo gi county ma Machakos jogo mantiere alwora ma Raora no ma Athi kata Thiriba kanyo iyudo ka gin jogo ma ponono nyalo bedo ni gin giwuok gidhi tich kata ng'ato wuok odhi kama chal nade giwuok e sama chal nade mondo mi giwuogi gidhi gichwal duondgi kata giwach ni matorach oyo mayo nego bedni loko bende paro ma kamano nyalo bedo kata mar chungo chenro madhi nyime Nairobi ka mokwongo kom counties 47 ma wan go Nairobi en county moro ma very special and very unique ma Nairobi wacha county government Nairobi a capital city ma an kian aneno ni Nairobi okonego bed telne gi governor nikech nitie conflicting interest inano ko kako ger expressway oula ng'eny piny kanyo to expressway ma project mar serikal mamalo to wacho oula ni en tij serikal county koro that communication between serikal mamalo gi serikal ma county onge mano nyalo bedo gimoro achiel mokelo wach oula ni mang'eny nikech nitie projects ma serikal mamalo timo mang'eny Nairobi kae be nitie projects ma serikal county to wach oula ni en mar serikal county koro an gima danene wachni wacha NMS ne temo loso Nairobi gero Nairobi mano telne gi badi koro ka wanyalo yie kaka jopiny ni Nairobi okonego telne gi governor mano awacho mana kaka an to ber nikech Nairobi en special county inano wacho ula mano timore Kisumu mang'eny area mag Nyando sani county government ose step in kata kidonje mbui sani ji okyan jokano ni sani kinyalo kendo nyakano gigo onge sani idhi piny nikech wach county stepped in very firm okiwinj kata wach Nyando olodhi kuonde moko magine ma kaluo bato Nyando ng'eny ahinya jokano sani winjo maber mana wach stepping in mar nikech ma tij county but for Nairobi en county moro ma very special ma kata kiketo ni japiny gine kamae to ma japiny step a project mar national government dhi kelo problem dhi kelo confusion yeah kiwacho ni serikal nigi ting' mag bero gigi duto nyakora mogen kinde ma koth chwe nitie tuoche ma bende donjo karka to kinde ma tuoche gidonjo sani koth medo chwe e kinde ma laktache nitiere ng'anyo en ng'anyo mosedonjo ndalo moyawo 41 kawuono lakteche wacho kanyo ni gisewinjore gi sirkal thoth gik moko adek nyamudong kanyo kapok gibedo kod wijruok rombe ma gisebedo ka gilose rombe go osebedo kanyo ka tore kata gore Lwanda en ang'o mosebedo ka timore Judith Omondi nyoro no yuoro rombe ariyo gi bathe mane nitie kar kanyo mane gilose kendo e kuna report machalo kama wawinjane kato bang'e wanonane ng'anyo mag lakteche ma ondalo 7 nyaka ne doho chiw chik mar twak manyien e kind riwruoge mag lakteche kod migawo mar thieth kuom ndalo 30 e ndalo 4 ma okalo chalo ka gima twak dhi makare
Kaluwore gi lipot ma ochiw kod piny owacho kaachiel gi riwruok mar lakteche mar KMPDU, wach ma pod en ohinga ne kweth ariyogo en osara mar lakteche mag interns ma sirkal dwa ni mondo mi doho timie ng'eto ka KMPDU to koni winjruok margi ma higa 2017 owinjo chiw lai makare ma owinjo luw. I understand that we need to await for the court process before we discuss it. But we have had the idea that this is matter of collective bargaining agreement in the CBA, and therefore it should be honored, and the intern doctor should be posted immediately as per collective bargaining agreement. So that's the point of departure on that thing. And therefore this morning we were meeting with the religious leaders, particularly for us as KMPDU. We want them to pray to soften the stance and the hearts of the government, because the issue of internship is quite critical to us. Riwruok machielo mar clinical officers manie ndalo 22 mar ng'anyo margi to koni gima pod ochung' e kindgi en duol matayo sara mar jotije piny owacho SRC magikoni odagi keto e tim winjruok mane gibedogo kod migawo mar thieth odiochieng' makiny gichano bago ng'anyo maduong' mar medo sundo duolno mondo chop dwarogi. And actually on the part of the national government, the prolongation of the strike by clinical officers is from the Salaries and Remuneration Commission, because the ministry asked them to approve so that they can be able to conclude, we can be able to enter into a return to work agreement, but SRC does not seem to be bothered. We are planning a demonstration tomorrow to continue our voicing out our issues. Because we are saying we are on 22nd of our strike, and the employer, specifically the county government, still continue disobeying the court orders to come on the table and negotiate. Laboratory officers mabende ni odiochieng' mar 20 mar ng'anyo to koni chutho piny owacho osedino itgi winjo ywakgi, kendo counties adek kende kama oriwo Homa Bay ema oseyie winjogi. Otamore luongowa to oko kacha to wacho kaka en osendikonwa barupe kokwayowa oboke moko monego bed ni waterone, to oboke go wan barupe no ero pok wayudo. Koro ne wawacho ni Nakumicha nyiswa ni to barua mane ndikonwa ni ng'amono mane miyo barua ni mondo gik midwaro go wakelni wachni watieki. Omiyo pod wane gomo, kendo kiny jogewa mag jo lab kiny no wa join gi jok ma jo thieth mar clinicians, kendo kiny wane ng'anyo mar tipo Nairobi ka. Odiochieng' ma kawuono riwruoge gi ne oromo kod jodolo ma pacho ka, kama oriwo mag Anglican Ole Sapit kod kopedhe ka otelnegi kod Bishop Philip Anyolo. Ng'anyo mar KMPDU ne odiochieng' mar 40. Judith Omondi, Ramogi TV. Mano midhiero mantiere nyakoro Ramogi Jwang', to iwacho ni kinde mantiere ka ber ka duoko nitiere mondo mi achiedh nade ni orum. Wendo ma wakoni ni manadek mantie gode twak okinyi ma kawuono wachako gode twak e weche gi mag ng'anyo ana mi thuolo mondo mi ang'o moswa achiel kachiel en gilemo opogore ka telo ne riwruok mano mukelo kanyakla board mag jotije counties duto 47 e pacho ka. Mheshimiwa Jared Kopio oyawre kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Oyawre ahinya, timo mos kuom chopo modeko to iwacho ni ber deko molo leo. Aya, erokamano kuom chopo. Ng'anyo ma laktache nitiere karka kawuono donjo ndalo 41. Ang'e ni nitiere thuolo mar loso weche mopogore mago mag chenro mag ndiko ji tich kaachiel koda kaka itayo chenro mopogore nyaka sani. Winjruok e kind lakteche kod sirkal pod tek. Iwoni pod adhi sudo kokalo odiochieng' ma kawuono nitie weche adek ma pod gilaro kar kanyo ne ma pod dong' mondo mi sirkal olos kodgi. Erokamano ahinya. Wach mar ng'anyo mar jotaa chenro mag thieth, laktere kaachiel gi clinical officers, jolab en gima lit ahinya, nikech ing'e ni seche ma gigomo ni joma chandre mogik gin jotuo, gin ogandawa. To wach ma ilaro mag gik mopogore opogore ma gidwaro
mondo giwinjre gi sirikal. En gima complicated nikech wadil gi sirikande 48 in total. To sirikal ka sirikal onego bed ni ta chenro ni en owuon ma ok ong'iyo ni ng'ama chielo tayo nang'o. To gik mang'eny ma giwacho ka gi nyaka gige interns go gin gik ma cross cutting. Matiende ni sirikand ni entie sirikancha entie to kaka jogo onego bed ni winjore gi joma ondiko gi tich kata employers gi onego bed ni pogore koa sirikand ni kidhi e sirikal machielo nikech sirikende gi ok ni e same level. Ya nitiere samoro nyalo winjoru kata ni interns onego chul 70,000 moko dwaro 200,000 to ability ma Nairobi County nigo mar chulo interns ge opogore gi ability ma Migori County for instance. Kata ne gichopo winjruok nango mar CBA mar 2017. Yeah, koro gitemo keto gini mondo bed a global thing in terms of the entire country. To entry nikech sirikal ka sirikal nigi unique challenges. Koro en tich matek, jothurwa inyore, to laktere bende nigi right mar mondo migi dwar okenge go mondo ke tijegi makare kaka gidwaro. Iwache yo makare ahinya. Kanyo madane mondo mi make go ntiere ultimatum ma sirikal ochiwo ka wanyalo yudo thuolo mar winje. Mano CM ma sirikal koro chiwo ne lakteche. Omigi nyaka odiochieng' ma kawuono sirikal buogo lakteche nang'o to pok giketo kare gik monego bed ni lakteche yudo e kinde ma biro. Ang'eni achwalo penjo gi kuomi kaka jal mantiere sirikal. Welo man go koko ni to oga jalupo ga mar Safina Party yo onge en oko mar sirikal. Ukiyo jabungu nono siasa kendo ukil oko mar sirikal. Ang'o kuna bange kapo no nene sirikal koso poko yangore kata kamana ang'o kuna to sani wawinjane kaka Felix Kosgei loso kotenore kod weche gi mag ng'anyo. And we agree that the union leadership goes back to report to their council and their membership so that they can ratify for us to come and sign the return to work agreement, of which since morning, every other time we are being updated that they have been having their meeting since 9 o'clock because you know they have series or they have several organs to pass through in order for the strike to be called off or for the suspension by the court to be affirmed. And therefore, they are still in the meeting, and we have decided that since it is becoming night, we need to give them some more time for them to conclude the discussion with their membership so that tomorrow, once they are ready, we come here, convene here, sit down, and initial or sign the return to work formula as agreed yesterday. Engeno ni sirikal gi lakteche di chope winjruok odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni kawuono ni onego bed ni rumo ka gigi duto osechopo yo makare. Sirikal ka buogo lakteche gi weche gi duto kiwinjo kanyo osekon gi niero. Ung'i nyaka kawuono karura kala kuonde monego ukal to nyaka uket koku e weche gi duto. Wakili Willis. Gima duong' en ni gin winjruok ok chuni e ng'ato. To sirikal ok nyal chuno daktari kata union mondo sign agreement ma ok giwinjorego. To lakteche ni kare mar dhi e ng'anyo nikech mano ratiro margi ma katiba emomiyogi. To gima duong' ma nyaka jopiny med ng'eyo ni dakteche gi sirikal nosega sign CBA 2017. Sirikal nodhi e ng'anyo mokwongo. Ma ng'ama onego bed ni kwongo we ng'anyo mare en sirikal. Nikech sirikal nose sign CBA manotere doho obedo registered. Kaso sirikal obukore owetu luwo kaka ne giwinjore e CBA no. Koro sirikal ema nokwongo dhi e ng'anyo. Ma sirikal koro onego bed ni nyisowa ni wasewe ng'anyo marwa, wadwa implement CBA man watimo cha, to wadwa ndiko manyien moro. To gibet piny gi dakteche to gindikore. To lakini kidhi e media gidhi to gitemo nyiso duoko chuny jopiny ni ati oselos weche ni koro ji osewinjore. En winjruok mane misomo mana gi one side of the conversation. Ka bed nitie winjruok moro adier, onego bed ni Kosgei ochung' kanyo to Atela ochung' e bathe.
to gisomo gimiluongo ni joint statement. Pok waneno kamano timre kata rombe mokalo. Ng'ato wuoga kende. Manyiso ni romo winjruok onge ka. Dine bed ni gini en gima koro chopo winjruok. Ono biro chako neno ka gichung' kumoro achiel. E kaka raja piny bende bedo gi chir ni ati jogero chal ma winjruok dhi bedo kae. To gin margi ma kosgei ochung' timo presa mare, Atela timo mare gi dakteche ne, to kosgei wuoyo ka gima jogi osewinjore. Onge winjruok kae. Kich gima duong' ma onego bed wawacho en ni ng'ama medo hinyore pile kae en japiny, en jatuo mane osuptal. Koro ok onego bed ni wawuondogi, kech ok ibi wuondo ji forever ni wasewinjore to pok winjru. Nyis ji adieri, bed piny gi jopiny gi dakteche gi winjru. Kasi dir jopiny nyisi ni wasewinjore to maya ka wawinjore kaka ji dhi tiyo. To kiwacho ni wasewinjore koro kiny kawuono jomoko boro ingo dhi e osuptal. To giyudo ka dakteche onge. Dakteche bende koni paro ni weche dhi maber kata gima dhi maber onge. Koro watimuru telo gadieri. Ji wuog gadieri, ji otim gima adieri ma gisewinjore ni. To kochopo winjruok no, kosgei ochung' kanyo, Atelo ochung' kanyo. To dakteche dok e tich mayot. Jopiny bende neno ni koro ero chal mantie winjruok, jogi botimo ka giwinjore ni. Koso kata rem winjruok e duto kama ngitiere Okinyo Jabungu. Achiel kachiel ka irango gima sirkal osebedo ka timo nyaka sani, gima laktache osebedo ka timo nyaka sani. Do bedo segolo chung' margi ka giwacho ni ng'anyo ne bed ni chungo jodoge twak. Do ging'eto mare mochiwo kotenore kod ng'anyo. Gi kako onego bed ni luwe, gi jok moko bende wacho onego bed ni luwe yo machal nade. Sirkal wacho koro ka kori lakteche onego bi watwagi. Lakteche wacho ni ero sirkal bende onego bed ni biro mondo watwag e dwachwa mantiere kar kae. Chik kachiel koda ka chike go matayo pacho kae kachiel koda ka weche mag ng'anyo kod miyo luor ng'eto mar doho. Entiere kama chal nade be nene tem sani? Gima onego wapenjre mokwongo ni wachopo kae nade. Ma en agreement ma jogi noketo higa ma 2017. Ma sirkal winjore gi dakteche ni wabo chulo kamae in phases. In the next 7 years gini biro chako bedo implemented. Negi winjore. Gima bonengo ang'e ni sirkal en achiel. Ruling party manyalo lokore but sirkal en achiel. Emomiyo nyaka sani Ruto chulo gop Uhuru, gop Kibaki, gop kata Moi manokao. Sirkal en achiel. Onge sirkal ma lokore. Koro sirkal ma wan go sani ni ok nyal hepo ni koro gini negi winjore gi sirkal gi ruling party manokalo. Sirkal en achiel. Ma inano kata do onge do moro mose golo ng'eto mora ni strike mar dakteche gi en illegal. Do mora wacha ni negotiate. Give room for negotiation. To problem one go en majorly en sirkal. Kech dakteche gin agreement nitie. Onengo chulgi. Koro sirkal konge gi pesa. Onengo penj daktari ni gima nudwaro ni wamedu ang'o nikech sani pesa maybe nyalo bedo ni pesa onge. Watim kamae. But kineno kaka head of civil service onge daktari moro, onge representative mar dakteche kanyo. Koro gine ni we have agreed, it's only signing. Kiwinjo Atela loso ni onge, nothing has been agreed. To gimarach ka jogi gore kamae jopiny ema hinyore. Cleophas ji tho mang'eny osiptal. Kidhi osiptal ok yud gimoro amora. An gi client na makoro nitie onego dhi gine onego dhi osiptal orwake ward ICU. Onge daktari osiptal. Onge daktari osiptal. Kidhi osiptal ineno nani ni kae jotho. Mane gima rach. Koro sirkal onego bolre piny. Giwere gine mang'eny. Nikech mae agreement ma sirkal ema noketo gi dakteche. Ma winjruok man gima rach ni winjruok ni sirkal winjruok ma gi this thing was deposited in court. Ma is just the implementation modong. Ma koro ka sirkal gine ni waonge gi pesa. To sirkal no donje gini ka ging'eyo na gidonje gini nade ka ging'eyo ni gionge gi pesa. Ero kamano gin penyo moko. Gimoro ba ka tiyo kwen ni onego bo ang'ia going forward bo onego ang'ia ne ni ka
counties nya wach dakteche gi serikal mamalo matingo wachni ineno head of civil service ema tingo wachni to health is a devolved function maonengo ni the chairman kata the council of governors the department mar health mar the committee mar health mar council of governors emonango otal wechegi nikech counties is a devolved function to bonengo apenjre ni nikech joma dhiga ng'anyo mang'eny piny ka en dakteche gi jopuonj wach jopuonj osetieko ogidhiga ng'anyo mang'eny dakteche osedhiga ng'anyo mang'eny ma kiwinjo ni kiani county mane dakteche odhi ng'anyo onengo apenjre ni for us to solve this problem once and for all watimang'o counties nigi capacity mar handle health docket koso aduoke national government ka county nigi capacity onengo atim nade nitie proposal mar achiel manokete BBI ni onengo abed gi National Health Commission mang'iyo gine mag dakteche is it time we have that discussion we bring it up wagole BBI we bring it up we discuss nikech wach dakteche ni kata ka ose implement gini bro mana do kendo igini adek iwinjo ni dakteche odhi ng'anyo iwinjo ni counties ni dakteche okti counties cha dakteche ni e goslo koro nengo wabed gi discussion ma wach dakteche gi wasolve once and for all aya koro kwatieko twak mar ng'anyo mag lakteche akele twak Mheshimiwa Jared Kopio igigi duto kama gintiere tipenjo kanyo ni lakteche gintiere kama chal injo ka Felix Koskei lero achiel kuom twak manolose kar kanyo nodogo wacho ni onego lok kata nying interns oluongi kata ni junior doctors e kinde ma gintiere kama gilose gin mana neno nyinge twak to bi wacho ni watwak gi lakteche mana ka gisetieko ng'anyo sirkal kata telo ma sirkal kokalo kuom Felix Koskei gisimo lakteche nang'o e kinde monego bed ni giwinjre kendo gitieko ng'anyo mondo mi gidong nikech giduto gintiere oganda moko wacho ni ero ok ne giwinjre nyaka chieng' ng'atgi mantiere e sirkal kale midhiero mar onge mar laktar e osiptal. Erokamano ahinya gima awinjo ka Okinyo wacho en ni onego wachopi okang' machako ng'iyo to ang'o ma ok timre kata ang'o matimore maber kata ma ok timre maber. Wach ng'anyo mar laktere ni ok en gima yot nyaka sami bedo gi jatuo mineno kotho e lweti nikech laktar onge koking'eyo the kind of situation ma wantie chieng' ma ng'anyo orumo kia chieng' morumie when assessment is done and a report written biro yudo kwasewito oganda tara gi tara mana nikech wach koso winjruok. Aparo ni gima ber mogik nikech sani katiba ma wan go en devolved mbaka mine ni goyo at the national level ni ma jata tije maduong' Felix Koskei motele ma en mana mbaka kaka en mbaka enia iyalona an Migori kocha tiyalona na chul pesa kama to kadhi ang'iyo budget mantiere to gi ability mar mantiere mar chulo sara waonge godo wadhi golo pesa ni kure ngeni governments te spend pesa according to their budget. To ntiere wastage e sirkal nikech wacho ni ero gigi duto timore lakteche ok de chul to pesa kethre e sirkal migepe mopogore opogore adieri mar wach ntiere kan chul daktare matek to ketho pesa sirkal en gimoro manyalore. Pok wawacho wach mar ketho pesa ka pesa nitie kata onge awacho ni pesa ma e budget kaka o structure budget. Gima jatend piny Kenya nowacho mana jumbe mokalo nowacho kanyo ni ok dwa chulu nikech nitiere wage bill mamalo to wage bill bende kirange onego bed ni chulo gope moko bende kuonde mamoko kama gintie chulo 200,000 ma laktare dwaro mane nie ogirimiti kata winjruok mar ma CBA mar 2017 ok de chop kare to nitiere omenda malal makethore mitiyo godo e yore moko dwarre e sirkal ni e sirkal achiel maloso kamano ma lakteche mopogore opogore ng'anyo. En adieri ni pesa nitiere fuok ma pesa lalgo sirikende ma wan godo gite
to bende nitiere gimoro ka wage bill ing'eni obedo calculated as a percentage of ordinary revenue. Koro matiende ni ok wanyal already excuse mar gento ok wanyal wacho man ni pesa tin nikech kwa increase our revenue to iyudo ka wage bill cha dok piny kende automatically nikech en obedo calculated as a percentage of our ordinary revenue. Koro gima dwa wacho mang'eni en tabu en ni sirikal ka sirikal owuogi jogene owuogi jok mondiko nikech challenge kata koweyo challenge mar tie mar pesa kata ang'o nitiere gik ma joka dwaro mang'eny ka conditions of work ang'o gini sirikal ka sirikal nigi okenge magiketo manyalo miyo gichopie edwa jotatije mag thieth but onego bed bagend at that level ma ok iwachi niya ng'ato bagendi to koni koro ni waseyo yiere gi joka koro tim gima ne owacho cha mane so gima chendo ka en mana gima ne okinyo wacho cha wayiere kaka piny kaka Kenya ni gini opek saidi tere e counties mondo koro wadoke national government to be national government ni capacity mar chopo hospital mathin mogik mogere kor gweng motim gimlo ni oversight mag osiptendego mo make sure ni yedhe be gin gi that capacity. What's the best thing that we can do to sort out our health sector? Iro kama na ada na tieke to kata kama ni gimina medo ka chel koda ko kinyo kwatie sani kata ko wacho kuma gino nego bedie ni county kata national sani wantiere gi agreement between union gi national gimo nego bedno wacho ni sirikal maduong' olu agreement CBA magin godo no to mar ariyo sirikal maduong' mawacho ni onge pesa ma chulo jogi to Ruto to kasore ka idwa ni kwa kani jomoko ni kas akina kidero gini idwa ndigi tich ni pesa maonge mar chulo daktari to mar chulo kas gi to nitie to kas ok bia kas biro gi security biro gi driver biro gi gari maduong' obiro gi entire infrastructure ma idhi bedo maintained go ma bilion 4 ma dakteche kwayo gi ok chop kata gi pesa ma jogi ditiyo godo. Koro in kidwa ndiko jo manoreme siasa gi tich to ng'ama reso ngima dhano itamno kionge pesa mar chulo to in gi pesa mar miyo ng'ama nigi pesa ne wuon imede tich gimede mamlaka maduong' to ok ing'i wach mar japiny manyiso ni jamiriambo Ruto en jamiriambo we wuondo wa onyiswa dieri ni ok odwa ndiko jakteche gi odwa ni jo Kenya mondo tho kech de beno reso ngima wa do timo CBA mane sisi kande ni otimo gi dakteche gi jo kas gi oketi thenge mondi pesa ma usigo gi medo mar Kenya Innovative State House gi giketi thenge mondi pesa ma gitiyo go magi travel go piny gi magi giketi thenge mondi gi wach mar daktari gi japiny oyud thieth mober no yudo Kenya odhi mbele Degno medo karkanyo sirikal ma diponi ok oketo priorities ge yo makare koso giluwo chenro mopogore kimedo gi marimo gi medo mana gimoro achiel Ministry of Health imiyo budget mar 400 billion Ministry of Health and devolved function counties tete prangwen gabiro imiyo gi 291 billion where is justice ang'o madhi mbele serikal nigi pesa ok ni serikal onge pesa gima onego gi kata ka nyalo nyiso dakteche ni gima kama kanyo agreement no bed implemented 100% ok wanyal bedo ni minister kadho kae gi mtokni abich minister makata jopiny kata kia kata ko wuotho kae onge ng'ama kiaye wan gi MPs ma yudo almost million achiel MPs bedo ga bunge ndala adek MPs yudo allowance mopo pesa gi dhi kanyo piny maduong' mantiere karka wadeno lore koro kamiyo Jared Kopio thuolo mar duoko iwinjo penjo mowuok kuom wakili Willis Otieno kaachiel koda ka Okinyo Jabungu kaka olere karka ami mana thuolo mar dakika achiel mondo mi duoki mondo mi ang' wadhi nyime kotwak machielo erokamano ahinya ok aduoka search to abe ajiwo mana kuonde magiwacho en adieri ni sirikal onego omany kaka gi prioritize
gik ma onego bed ni timre. To bedo ni laktere gomo ok ofulo ni koro sirkal chung'. Ni jok monego obed appointed koro ok bed appointed nikech laktere ogomo. Nitiere iwacho maber, nitiere kuonde machwer, kuonde mantie fuok, kuonde ma pesa lalgo. Magi gik monego din. Nitiere bende jok ma kuonde manitie wastages, pesa madhi adhiya ma onge gima tangible magitimo. Magi monego chungi mondo pesa ma daktere yudo otim. But I still insist ni teka ni agreement ni en global, matiende ni en agreement midonje muting'o laktere te, ni ka titero ne individual counties. Ng'e gima pok wa appreciate kaka jo Kenya en ni wan gi sirikende 47. Kendo sirikal ka sirikal nigi ratiro mar riembo wechene kaka ene mopango. To ka waketo ni sirikal maduong' donje agreement, mane kuma tabu ni wae. Nikech sirikal maduong' no donje collective bargaining agreement gi laktere te ma Kenya. To ka koro ng'ato dhi county ne to yudo ka agreement mane jogo donje ni en owuon gi capacity ma en go ok onyal timiza. Koro gima dwarore ni mondo wayud a proper way engage godo the individual counties with their employees, giwinjire ka gidwa ni mondo giriemb their affairs eka kokoni mondo rum. To kapod waketo ni bargaining ni time centrally kaka watime ni, pod in the future kata giwinjire mana sani, in the future pod wadhi bedo gi problem nikech uwinjore ni gigitimo kama, gigibedo provided kama, to onge equivalent amounts of money muoro ne these counties mondo dhi otimbo gigi. Pod koko dhi bedo kono. Koko mapontiere karaka jopiny okoro mogijona okoro mondo wuorno ote machuok SMS line omenaria deka uchiel nono mano kituri kodwa kokalo mbui mogo mag Facebook bende YouTube kachiel koda ka X yoro kachiel kachiel Onyango senior driver Jasiruti wacho neno chenro yo makare mogi TV yo makare mosna welo mantie studio kanyo na Jared Kopeo wacho ni Poch Gipak ne jotelo mande studio kar kanyo yo makare nochiwo Poch Gipak mare kaka itayo kabi Sukari Masoni. Erokamana Eriko Buru wacho neno ka entiere Saika Nairobi entiere locked. Erokamano Ruth Nyathio Chieng wacho ni jotendwa osefailwa kama ola daro eji ka gidhie to giwinjo mana kama gintiere liel ni nitiere ni gidhie chap ndalo magi kwayo kura to giwuoyo maber kendo gisingo jopiny polo akiani mae polo mane gisingo nyaka koro wabed motan gi jotelo mawayiero kikwondwa gi mitbilie mondo masiche mago ula orum nyaka sirkal manyne jopiny permanent solution chwalo chiemo gi kony mamoko kendo ok oromo aluo twak kan umoja. Aya Filipo Mwalimu bende wacho kar kanyo ni jopiny bende kik go jopiny wetegi noma kata kik fail jopiny ka gikwayo jamna. Mano kinde ma jotelo biro iyuko jamna to imi gigo ma orem nakoro moge jwa modo kon mathoth medoro ote makamago chenro mar piny wakaw jwa mokwongo kikidhi mabor. Skiza chapa ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako hatusalii nayo. Skiza chapa ushinde. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch software developer gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile.
ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar poko pogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora moge jong machiegni kendo chenro mar piny wamedo kolo chal mar piny Kenya. Gik mosebedo katimore to koro sani waloko tanga waraga ni gigo ma chiegni ahinya kod jopur kata jogo mane sekta mar pur mopogore opogore. Wan kine oganda ne okomo kendo oganda rito neno ka cham chako nyak kuonde mopogore opogore kama gintiere. Achiel kuom welo mantiego e studio kawuono bende e jakom mar board mano mar kambi sukari no mano masoni. Mondo milo sukari niang nyaka bedi. Mondo niang bedi ang okono bende utiyo gi mbolea kusoyo. Ka kine mentiere sane karo doko ni siasa bende ntiere ye kae. Ochal nade. Tinende riruok mago kinde pachoka LSK kotelne kod ogai margi ma bende ne otwak kod jofwambo chieng' manyoro. Gilero kanyo ne gichano chwalo jatend migao mochung' ne weche mag pur pachoka Mithika Linturi edo kaluwore kod weche mag mbolea mabandia mosebedo e pachoka. George Bati koro nokolonwa sigana ni e yo makare kendo koro kochopo nyaka sani wada mana mondo miwa winji ni nyaka sani Mithika Linturi kod seyo ma isego kata mimed biune e wiye kanyo bende dhi miyo ogwe tao kata ochopo e doho mondo mi oduok penjo kotenore kod mbolea mabandia mosebedo e pachoka. Wawinyane sigana ni. Malingling ewi mbolea mabandia mosebedo ka kelo ng'ur kowuok kuom jopur ma pachoka medo gedore ka koro okil Ahmed Nasir Abdullahi kokalo kuom kambi mare mar MMA Advocates ondiko ne jatend okwach kich mondo nono matut jatend migao mar pur Mithika Linturi kod jatatije dere mag cham mag piny owacho NCPB Joseph Kimote ka itudo gi kod goyo simbe mane temo buogo apisa ma ochung' ne tije kambi mar loso mbolea mar Kel Chemicals Limited Davesh Patel. Kaluwore kod andika ma ochuo e kogno kod okil Ahmed Nasir, Joseph Kimote ne oro ne Patel oboke moro ma okia kore mane temo chune mondo mi odhi osome mbele jofwambo ni e kind tarik 5 kod tarik 7 dwe mar adek higani kambi mare mar Kel Chemicals Limited malog tich mare nitie Thika ne oloso mbolea mabandia gino mane Davesh Patel otamore timo. Oboke no bende yango ni tarik 4 dwe mar 4 jatatije mar NCPB Joseph Kimote kod apisa mamoko ne okaso Patel gi simbe kendo nyise ni mondo ochope log tich mar NCPB saa 9:30 ma okoleo kama lingling ma oboke no yango ni chal ni apisa go ne dwaro mondo gol mit bilie. Kopogore kod tend NCPB, jatend migao mar pur Mithika Linturi bende ne ogochone Davesh Patel tarik 11 kod 12 mar dweni mar 4 kane dwaro ni mondo Patel odhi osom e mbele jofwambo oboke magalagala manondikne kod jatatije mar NCPB Joseph Kimote. Kaluwore kod okil Ahmed Nasir, Patel ne otamore somo oboke no gino machali ne owang'o i Mithika Linturi ma tarik 12 dweni mar 4 ne odhi nyaka e log tich mar kambi no Thika kendo golo chik mondo lore. Magi timore kinde ma jatend riwruok mar okinde pachoka LSK Faith Odhiambo chano chalo ng'ure od bura mamalo i ndalo 7 mondo thich oko jatend migao mar pur Mithika Linturi kaluwore kod wach mbolea mabandia. Period that we have given for the demand to the CS is a 7-day demand notice
that he starts setting in place some of these recommendations that we have made, because we need to see action. He's responsible for that ministry, and we cannot keep seeing the ping-pong games that are going up and about. We need to see answers. We need to see recommendations being made, and how can farmers who have since been affected by this scandal be given reparations for the same. Weche mawuok kotenre kod mbolea mabandi ai pacho ka medo keto jatend migao mar pur Mithika Linturi kod tend board mauchung ne chame pacho ka NCPB kamadiny. Kendo koro biro chuno mondo gimed chiwo ler mar yanga dier kendo giluok nyinggi e wach mbolea go mabandia. E kinde magi duto timore, Okil Willis Otieno, jatelo man bidhruok makare, wacho ni nigi integrity mamalo, onego bed ni otimo gima chal nade. Nyako chop kama gazet makano mar The Standard niko kanyo ni resign kata wa charge wateri e doho. Ka inyo jatelo chopo kama chalo kama. De bed ne ma e piny matiyo. Nokoro bed no sechopo kae. Mithika Linturi nonego bed no se resign. To sama osetieko somo resignation neno ochom mana kode doho. En ng'a midhi mana twe. Ka ok otimo mano to dhi onegre. Nikech ok inyal bedo ni in ibete ministry to otimo gik oro superintendent gik matimore ne jopiny maricho. Nikech ka koro mbolea ni sama koro imiyo jopur mbolea mokethore ni mabandia ni, ing'eni ngima mar jomiyo affect ng'eny kabisa. Ma piny matiyo dobe kata Japan kata China, to waziri wuoka to dhi dho gorofa maduong' mar gorofa 100 malo kucha, to gonegore anega wach ne rumo kamano. Nikech gimitimo na jopiny en gima rach moloyo, makata bedo ni golo wang'i ni ji neni ok onego bed ni neni, in ng'ama lose face e ngima mar dhano. To koro an gima wacho maduong' en ni samoro bende wago Linturi gini gi ahinya. An arango to Ruto ma jatend piny ni endo ling'e wach ni nang'o. Nikech maendi en cabinet mare. Jopiny ma hinyore gi mage jopiny mene motelo negi. Ang'o ma mone ka watwa? Nikech mae en appointee mare, to maendi en jopiny manogone kura motelo negi to ok otim gimoro amora. Koro samoro wan bende wasiemo jogi ahinya, to nego bed wasiemo ng'ama nigi ultimate responsibility, ng'ama weche chung' e lwete. Nikech ang'o mamiyo Linturi ka gigo osetimore ni bok chalne kata en omidhi mana mbele gi tije, bomedo mana buogo jo waindi magore no keso machne. To ng'ama ondike tich be oling' aling'a. Manyo samoro ng'ama ondike tich ni omoro gi gimotimo ni. Koro nego bed ni ene mwapenje, wawe penjo Linturi gini. Ene mwapenje nikech ine mane miyo Linturi ni tich. Ng'ama nogone Linturi kura onge. Jomeru nokwede nokogone kura. Ruto mano miyo Linturi tich. Ka Linturi weche gi otamo, Ruto karo kawatua. Koko dwa kawatua en ma jopiny onego bed ni penje. To neno kata gino gi nako micha. Ng'ama nogone nako micha kura onge. Sama ne koro tayo weche mag gine negi otame. Ruto nooro Kosgei mondo otelne weche gi. To ame mar mbolea ni onge gimo setimo. Karach ene men gi shida. Ene monego bed no wuoye weche gi koro sani. Nikech ng'ama nomiyo tich ni, tich osetamo obagore gi jopiny. Debe ni lwet jatend piny Kenya otwe nikech yiero manotimo mag jotend migepe wang'ni. Wacho no kao josiasa ema nosoyie ka. Jolony nitie kata kaka jogo makonyo gi mane karka. Kama Linturi yudore gi seyo ma imedo mi jatend piny Kenya gi ling' mare noloso mana kinde manodhi yawo kambi mano mar loso simiti West Pokot. Kano wacho kanyo ni ero jogi onego bed ni timo lokruoge mopogore opogore, onego bed ni tago yo machalade. Lwet jatend piny Kenya sani kotenore koda gwetaw mar Linturi kata tere doho kaka LSK dwani mondo mi ochope kar kanyo. Gigo ma LSK bende olero winjo kanyo ka Faith Odhiambo loso gin moro minyalo pimo e yo machalade Okiny. Problem ma nitie na ker noyiero jo osiepege ma achien kineno ka Ruto pok obedo ker, Linturi emanen right man ne kuonde mag Meru. Koro the problem kaka senior wacho kae, the problem lies with Ruto nikech onge ng'ama noyiero Linturi tich. To gini from the onset Linturi ose show up signs ni is not in control. Kech manowachako wach mibadhi mar fertilizer ni, Linturi owuon nowacho ni onge fake fertilizer chiro.
to bange o retract statement no ni nitie kuonde moko obedo gi stories moko mafani kiani temperature magine ne stories mag funny to in kaka jatend migao kise wacho ni onge fertilizer mafake to bange yudore ni nitie fertilizers mafake gimonengo itim honorably and resignation toka Linturi ok nyal resign by himself nikech as at now onego resign Linturi ni nigi jatende main ker magi marach nyinga kasani ruto kuoe wach fertilizer ni Kenya wan gi deficit mag chiemo we still import food despite the fact ni wan gi puothe wan gi chiemo mang'eny we still import maize to need for the shortfall koro mano nyisango ni igani we will import more than what we have nikech definitely wadhi bedo gi shortfall mar production mano nyisango serikal dhi bedo maonge gi pesa gini dhi affect kata wach dollar nikech imports wanyiewo gi dollar konyewo gi pesa ma currency mar Kenya development ma serikal ne chano timo ogibo timo fertilizer ni nyalo bedo kata poisonous dhano nyalo tho to Linturi pod ni office emomiyo kaka LSK ma president wa no wacho Linturi is unfit to be in office at the moment ka Ruto tamore then chapter 6 is very clear LSK die to the court to declare Linturi unfit to hold any public office. Kamano. Mheshimiwa Jared Kopio, ka iromo kod jatend piny Kenya, okinyi ma kawuono, ng'anyo dhi mbele mag lakteche, nitie mbolea mabandia, Mithika Linturi, jatend migao, iseyo mondo miyo ogwe tao. Disum paro yo machal nade e kindegi. Kata doko ni ing'aka jakom mara kambirego niang' ma rego sukari, mano ma Sony. Utiyo kod mbolea yore mopogore opogore. Agero ni kama intiere pod intiere buo migao ni mar pur. Kama irange jatendi ma en jatend migao mar pur. Kako osebedo koloso, kako osebedo kotayo chenroge, arene wach mbolea mabandia ni bi nyaka sani. Oromo bedi apisi. Koso nyaka sani nego bedni iseyo machal nade. Problem wango ka jo Kenya wang'iyo ga individuals, wang'iyo ji. Okwangi offices, bende okwangi systems. Itiere penjo mang'eny monengo wapenjire around this fertilizer scandal. The KEBS, Kenya Bureau of Standards. Nenga kanye ka tons and tons of fertilizer circulate a market. Jo NCPB neginga kanye kagigolo fertilizer ma fake for thousands and thousands of farmers. Linturi nyalo kao political responsibility kaka minister man kanye. To nitiere individuals mano participate actively in production and distribution of these fertilizers. Why are we running away from them? Adakwas penjo gin kanye, gin nga gini, osetim ne gyang. Gima kane beto mondo timre. Ni ngat the perpetrator, ngeni gini ochalo genocide, machene ochalo ngat mo odhi onego dhano oganda, tara gi tara. Nikech pok wang'eyo, investigation pok otim, mwang'eyo kaneto impact ma mbolea ma fake ni godo on the soils chalo nade. What are the ingredients, the elements in that fertilizer? Binen gi sum moro ma bang' muda matin to buchako no katuoche mako gandawa. So what the ne jok ma perpetrators, jok ma timo gini kawarito ni jotelo ka political responsibility, but jok motimo gini gin jok mangima mantie mawuotho. It is not possible that fake fertilizer can be distributed across the country in tons
and there is no one ma is responsible. Wadhi ne jogi, okawne gi atwa, kaito warit ni to jotendwa gi. What level of political responsibility are they taking? Tuniti jok motimo gigi. Mheshimiwa Jared Kopio, lose KEBS wach NCPB manodero mag cham pogore pacho kae. Magi duto gin bede migepe maga sirkal. Debed ni en adier ka sani waloso sani. Duoko ni nyabedo mane kwa wacho ni sirkal nokao mbolea mabandia to miyo jo Kenya ikine magidwaro. Ene nakare nikech jok mineno jo NCPB gi to gi jo KEBS gi gin joti sirkal. To jatend sirkal en jatend piny Kenya to ling tinango. Ingeni tich gima guide nitiere gik ma guide kaka chenro mag tije dhi e piny. Kosa yudi makosa timore. Ok ichiew tiriembo ng'ato. Itimo investigation. Nyaka bene madhi mbele. Nyaka sani mane gimi geno ni dhi mbele. Correct. Wakili Willis Otieno, nonro ma itimo mondo mi ochung ng'ato tich. Mano ka chimoro jatend piny Kenya machon, mase retire Uhuru Kenyatta, nuchungi listi. To soma listi mag jogo mathoth ahinya iwacho ni naming and shaming. Piny Kenya jabedo ni jotelo onge wich kuot. Kata moro wacho ni ero ida ni wiyo kuodi nikech rane mibadhi. Chala gimoro ma notimore kata nyoro. To gima dhi mana mbele. En chal limit ne sama mibadhi omake no. Kuom jotelo gi chal mibadhi ni ber ne kabisa. Ma sama iluonge mibadhi no. Mano kore ka mit ne sirkal. To gimi penjo ni to samoro pod chenro nonro dhi mbele. Kapok jatelo maduong' kao hatua. To ndigi miluongo ni stepping aside. Okonego bed ni keto samitimo nonro no ni iwe jok matimo no marachi gi medo mana dhi mbele kendo ka gimedo wuoyo kineno kata mithika ni kaka wuoyo e mbui ka omedo mana ba wach na jopiny en poko ka okone ga ntigi moro marach motimore ko dhi e bunge wacho ni en okoneno ni fertilizer jok en fake en mana substandard ko kongo wuoyo to wacho ni fertilizer ni bende onge fake fertilizer ma yiri gi jo azimio e mokelo omedo ba wach to jopiny to medo hinyre. To kata ka jatend piny dwa timo nonro okuongo gole ng'ani obed step aside mondi sama itimo nonro ni jo KEBS miwacho gi jo NCPB miwacho gi step aside ok gin gi ngima malo mar jo Kenya madhi hinyore gik ma gitimo gi Jared wacho kama ber ni samoro kata gima ne koro kete puothe gi ya tuoche ma gibro kelo no nyochi neno ka jo wach ka ni kata jo Marsabit ma hinyore gi cancer notimre mar gik ma notim kuondego koro walbo ka gima jo pidhe puothe samoro bang' higa achiel kata higni matin katibo poka gik mano opidhgi okelo mana puothe tuoche e chuny oganda. Koro making gima serious onego bed ni jopiny ji ka oppose to jok ma responsible iketo gik thenge mondi kasto inono wach ni matut ting'iyo ni be gima ne oketni itimo ne uchunguzi en gima nya hinyo ngima dhano to en remedial measures mage minyalo timi gi sani mondo wa mitigate kata hinyruok mane dhi bedo no kik bed magane dhi bedo marach kapo ni gima otimo wachni. To ka jo linga Kenya ka chala gima ni piny romre gik moko dhi marach to piny to romre aroma. Ruto linga thi action mokao onge jo piny onego chak siemo wang' Ruto wuon samoro jok mosiemo wang'i gi miyo no paro ni gik moko beyo en monego bed wang'iyo wang'e wanyise ni gik moko dhi marach koro en mokawa twa erokamano eno elin anga duogiri mondo miangi miwa wach mari mugi kotare ko twak duto mosebedo godo dicho makono gigo mageno beneno bende e kinde mabiro kama ntie ka okinyo jabungu ntega tipo moro ka ma bedo ka kawa walando chenro mabiro mano ma timore chieng' tich adek ka odiochieng' makiny mikelo kanyo kod driver Ombija kiwacho kanyo ni mano buch jopiny wacho ni ng'ano linga to piny kethore ni ji dhi winjo matek kendo giduto ka gitimore nonro ma winjo ka kiwacho ni nonro bedo ka dhi nyime kendo nyaka sani nitiere moko mano wacho ni nitiere sukari mano yudi gi kwiri marach nitiere gik mathoth mano maki mano ket nyaka thika gigi duto kama nokan gie nyaka kawuono nonro pok okon japiny e lela japiny ni kod geno machal nade iyo kano moko bende onge sukari mano kete container moro iyude container machielo mopogore gi mano nyiewe to ponono iwacho ni en gi kwiri more iye kanyo manyaenyo ngima jopiny bang'i donyo kaka mano kete ka en gi kwiri no bende embo duogo kwale embo lal ka nono gi dhi nyime japiny nigi geno kod nonro moro amora ma sirkal nyalo bedo ni timo kotene kod gigi duto kata ka sani gichako godo ni gigi duto nitie ka waseyudo nitie maskari nitiere mar mo nitiere mata mar kong'o
iwacho ni mano ethanol kama intie kamano kane mago bende do ka gintie moko bende tie migolo tidhi wang' oko ipenje kata ka gin nyasore kata iwang'o gi ga kure to kama wang'i e gwenge bende ji ngima ga duto mano ng'ino wacho chieng' machielo kaka wuo mwalimu bende temo wacho kata kamano kama oganda nitiere bende geno nitie gi wach mari mogik nyabedo mane kotone kod chenro gi duto mag mbolea mabandie nitie bigepe moko monego chung'ne jopiny. Wan gi Kenya National Human Rights Commission. Be wan gi LSK. Neno LSK osewacho ni on behalf of jopiny, LSK dhi e od bura mondo jang'ad bura olani jatend migawo mar pur is not fit to hold public office. Mano teko ma katiba owuon emomiyo jopiny. Kata ka ker otamore ni Linturi ok nyal dhi dala, Linturi ok nyal gweyo tao, court nigi powers, extreme powers mar declare Linturi unfit to hold public office. Mana kaka governors katiyo marach, MCS nigi powers mar impeach governor. Koro, but gimarach ni okonego achop kanyo. Ka investigations timore kaka Mheshimiwa Jared wacho kae. Investigations gitimore kanye. Ruto won onego ka investigations timore ma kaka Jared wacho. Okunyal timo investigations ka jogi pod ni office. Investigations okunyal timore ka Linturi pod nigi bandera. Wuotho gi bandera. Koro DCI bro gine nade Linturi. Linturi immediately gimotimore ka Linturi en sawa ni he did not participate in anything to do with the watch fertilizer ni. Odugi tich. But jopiny kik deo wadhi e court wan kaka wakinde Linturi dhi bedo declared unfit to hold public office. Ero kamano. Wach mogik mari Mheshimiwa Jared Kopeo kawatieko sani okona kanyo dakika onego tiek dakika 35 dongi dakika 1 wadapogi kod wakili Willis Otieno. Ero kamano ahinya ago ero kamano ahinya nikech twak mimiwa gi jopiny. Adwa mana wacho ni e weche matimore mag mbolea gi ayie gi gima giwacho ni onego otim investigation mondo wa establish to gini mbolea mano wuok ni odhi ne jopur adi, effects mage ma en go, cham magi dhi lose ma jopur gi dhi lose e kinde mano onego bed ni gidhi keyo ni gidhi yudo nade, ere kaka sirikal nigi chenro madhi miyo gi cham ade gi kayo, to bende idhi duoknegi pesa gi mano cham nono nikech onyiewo kidi ok onyiewo mbolea. Magi gik ma e conversation ma onego wabedgo. Then aparo conversation ma yudo ka wacho ka mar flooding ma Nairobi, ayie gi gima wakili Okinyo wacho ni onego our capital and other cities in Kenya. And we have an opportunity mbele ka nikech wadhi bedo gi boundaries review. Wayudo rieko ma igolo gi go Elliot counties nikech ngeni they are special zones ma bedo onego bed ni their management and running obed ni pogore nikech yudo ni ngato dhi ogede wang ndara to en gi approvals to sirikal omiyo approval ni be makoro ywak ni flooding timbre. To katieko nikech an okikona ni sa orumo kama agoero kama nikech ikelo gi wakili Willis Karachiel. Willis ndalo moko no yala maber, ndalo moko ne ga chairman ma tribunal mang'iyo electoral issues e ODM. No yala maber to mani bura mano ng'ado ne owito oko nikech ne onge gi effect. No wacho ni mondo wadoge nomination
no one cared. And the next day, kada chio ta winjo ni osebi ng'ato tiko. But ng'ama ber koro kikele ka to puonjo jo piny. Ero kamana ahinya wakili wakibari mugi Yara no se wache. Mashimo zote na kama ber. Ana go maneno kama no ku bro ko to wood. Mana ko wache no. Ana kama ber ne oganda seche duto. Aluo bada weche mag chik giratiro makonyo oganda. Gibilo ni people's agenda. Mane gima na dicho. Ero kamana ahinya wakili Willis Otieno. Wakili kama loka okiunja bungu ka chal kodaka Mheshimiwa Jared Kopio. Losuru chieng' machielo kendo ka warango chal mar piny Kenya. Nyakoro mogi jong mane makelo e giko mar chenro. Ero kamana ahinya kuom jogo mooro ote magi mathoth ahinya kokalo e mbui magwa mag Facebook acha nuoro ote. Are okinyi kane wachako chenro nyaka sani makoro wachopo kar kae wagonu ero kamana ahinya ni mari wacho ni ka uonge kata chenro bende ok dichop kare gi jogo duto mosebedo kae kaluwo chenro achiel kachiel. Simi Kenya wacho ni yo makare kendo to kamita ahinya Eric Oburu kod Rose seriously ero kamana ahinya ono Eric eru kamano ahinya. Mane makelo e giko. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo Kanyakwar mokiewo nyaka Chisango, oriti masane. Jichukulie 30 days third-party cover for your